kowuok e alwora mar Senet. Ka koro bende achaka yudo wakili Peter Wasaga. Wakili, iriyo nade wakili? Ariyo maber kabisa. Erokamano ahinya. Gimoro chandowa ka ni moluor Rigathi Gachagua ni igeno ni dhi e od bura mar Senet mondo mi odhi oul madhoge kata kosiro weche kata kokwedo weche moko ma bende nyocha nodonjnego. Orem chopo kiwacho ni otuo. Ang'o manyalo timore sani kapo ni orem biro chutho? Erokamano kabisa. Namba achiel, kaka wang'eyo ni tend Chik 145 ochiwo ratiro kaka inyalo thich oko rais kata naibu mare. Nikech king'iyo article 150 wacho ni the procedure motigo e golo president emitiyogo e golo deputy president. But procedures gi nigi gik miluongo ni timelines manyaka lu. Allegation ma ochiw kod moluor Rigathi Gachagua kata okindene en ni obedo matuo. To kobedo matuo, Chik yiene wakili mare mar seek adjournment on that ground ni client mara tuo kendo ok onyal chopo sani ma be notimo, but wan gi gimiluongo ni e sheria ni you alleges must prove. Koro samangi dugo sa 11 cha wabro ng'iyane ka be gin gi document manyalo nyiso ni adieri mar wach moluor Rigathi Gachagua tuo kendo en osiptal, to ma nyalo bedo mana approved gi medical report kata gi doctor's report manyiso wachno. To nyaka kendo wachak wang'iyane e timelines niketo article 145 ka koro orem moko chopo. Article 145 wacho ni within 7 days bang' National Assembly kadho paro mar golo oko jalup ker kaka ne gitimo cha, Senet omi ndalo 7 omi National Assembly ndalo 7 mar chiwo twakno kata chwalo wachno e od bura mar malo. Od bura ma malo within 7 days nyaka tim gimiluongo ni constituting a committee mar 11 members kaka gi choose to go plenary kaka ne gidhi masanini. Koro plenary ni ka gidhi to gin gi 10 days mar investigating that matter. Kwa ng'iyo chien kocha ka somo katiba to the latter, aneno ka omigi 10 days to kowuok chieng' mane gini otere Senate, 10 days oningo pod dhi mbele nyaka I think 2 days are remaining ka wang'iye gi tarik 9. Koro wanyalo bedo gi kwayo mar the council mar DP Gachagua ka gi seek adjournment kendo gi kwayo ka DP Gachagua nyalo duogo chieng' machielo kata ka en kiny mar chiwo evidence mare. To ma bende nyaka tiende kod standing orders mag Senate. Remember ni king'iyo article 50 ma is an undeniable right mar ng'ata ng'ata, ochiwo gimiluongo ni rules of natural justice ma ng'ato ka ng'ato nyaka mi fair hearing. Fair hearing tiende ni nyaka mi nafas mar chiwo defense mari. So defense mari ni ing'eni inyalo wish to proceed by way of attending mar chiwo evidence, to ka attendance mari no ok nyal timore, bende inyalo proceed by way of documents. For way of documents, the only problem mar way of documents ni manyalo bedo through affidavits and statements en ni koro okinde mag National Assembly ok bi yudo thuolo mar cross-examine Gachagua, ma could also be very detrimental ka nitiere gik moko mane gidwaro impeach from the witness. Nikech ing'eni sama itimo cross-examination cha, ema ka nitiere allegation moro amora mane ok winjre maber, ikwayi mondo inone, to kar cross-examination kanyo ema inyalo ne kiwacho adieri kata kiwacho adieri. Koro magi gite kimibro pedne Senate sa 11 obro ng'iyane documents mantie kata gikwayo manga okinde mag Rigathi Gachagua chiwo ka gisiko adjournment, considering ni ma en gima nigi very strict timelines. But chutho the constitution no kwa contemplate gima chal kama. Mane gima nita wacho mokwongo kotenore kocha ni ber mar proceedings gi ni wadhi create jurisprudence kendo wadhi unlock gik moko ma was not very clear e sheria. Nikech king'iyo sheria ondiko mana ni within 10 days
ka committee osebedo formed. Koro wadwa ng'iyane what kind of jurisprudence will come out, taking into consideration ni ma en ng'at ma owacho ni otuo, ok ni oluonge mondo dhi e od bura to tamore. Ing'e ni koro ma opogore, ma en ng'ama tuo, kopono nyalo prove ni otuo kod adieri, to mano nyalo kelo another constitutional moment mondo ang'e ni how then do we deal with such a scenario. Koro we will see the documents magibro present. Wabro chako ne the Kenya Lomigi time mondo within 10 days this judgment, this impeachment process obed completed. Erokamano.